Swiss, dunia mbaya. Nairobi Kenya, dunia mbaya. Mombasa Kenya, dunia mbaya. Hata Euro, dunia mbaya. Nairobi County, dunia mbaya. Busia County, dunia mbaya. Kisii County, dunia mbaya. Ukimwi mbaya naua watu, ukimwi iko naua watu. Kuonja onja wachana nayo, mabwana wengi wachana nayo. Utakufa mbaya na bibi yako, utakufa mbaya na bibi yako. Wadosi wadosi, ukimwi iko warembo warembo, ukimwi iko kulala nje wachana nayo. Mabwana wengi wachana nayo, wasichana wengi wachana nayo. Utakufa mbaya kama umbwa, utakufa mbaya kweli kama umbwa. Uza dawa, dawa iko, lakini leo dawa imepatikana, lakini sasa dawa iko. Hata Reserve iko dawa, hata Meka dawa iko, hata dawa iko. Serikali dawa iko. Wacha dawa ni ujinga yako, wacha dawa hiyo ujinga yako. Endo hospitali saa watoto, endo hospitali ungeze bibi. Kama una mesa dawa watoto hawezi kukufa. Kama una mesa dawa ungeze ni bibi. Kula raha, dawa iko. Kenya kula raha, dawa iko. Wewe sivyo, take care. UK, take care. Judo wino, urik nyargi mbuge, take care. DCO, take care. Fini, Nyakindu, where are you? Vijana, gesini mabibi. Dhano, dhane dala, nyathia dhano. Welo chalolo. Uponge mawuono mjaga cha nolal kanye, chiege oinge. Asante sana, asante sana, asante sana. Wanakagi Carol na Diambo. Wacho ni amoke. Amoke makomoke. Alili duonda no jem na tomate na. Amoke wacho ni bolne urunyajo ginagi moroya. Bolne urunyajo ginagi moroya. Omoke olwar kayo bolne gimoro kacha. Omoke wacho let's support nyajo gina. Kato Eunice wacho ni thum dunia mbano tuchna. No tucha. Keep it up, good work mami
Thank you so much. Amoko achini like support na jogina. Thank you very big. Caroline Adhiambo achini thumjuogi. Aha, thumjuogi. Charles Mustafa Adam CBS achini akwa thumar newara nono. Charles Mustafa Adams newara nono. Thank you so much. Kaito Nyango Chogo Jarawila asechulo my request. Austin roka shillings miario. Thank you so much. Ono kaya miario kau gero kaman madunga. God bless. Yuni so much na sado Giteko Moduro Banjo Tuchaka and Suba Kone. Ahora mos Yuni Suba Gikarkanya. Suba hai. Suba ria. Suba one in the pisize. Person in the P. Tony Clinton watching what a second ni tire bodo karibu sana Dan Baba Nasir Samir watching you msana sana njo chon time ma chogo woda wasi chogo woda nya ero mosna Princess Julie amoker wako kacha Chris Bristin Gibbons Okotha Belarus Adam Pai Nyakwara Adwen Crispin Onyango Caroline Adhiambo Victor Ogonda Steve Ocheng Clifford Ocheng karibu sana most welcome Kato Nyango Chogo Jarawachi David Mirembe Siepna Mosna Julie Jaber then itame mia kato Diambo Taska Jatum Chamo Suya Acholo Masulo Kata Shillings Miario. Thank you very much amigo Kakasadi. Kato allow me to recognize also the presence of our very own Madame President all the way from Switzerland, la Fast Monda, la Merc d'Africa aka Mama Sharona. Wapi makofi karibu sana Madame Presidente aka LNT feel most welcome karibu sana kwa kama to soliste okwaka jatom ge 200 bob wamio Kimako yundi, wiketo yundi ni mondo obed mang'eny ka wendo. Ano kawer copyright, Odhiambo Taska osedhi ka Yesu. Kwaya thuma thumbe mang'eny, kikia samoro nyuoli kana asebede piny ma. Thuma manosero wuorune meru, wuorune bolo mikere penjo mamunyinge. De onge an, noluwo kiri yauro. Chogo Jarawila, oji. Jarawila. Kiny wantie ondie kiny nagoni thumbe Taska ba. Kawuono wan gi madhi. Yeah. Yesu kajuli rwake ngima. Niwara nono Yesu kajuli rwake ngima. Gimalo ionge baba, gimalo ionge. Viny polo mari baba, kajuli rwake ngima. Niwara nono Yesu kajuli rwake ngima. Gimalo ionge baba, viny polo mari. Akwayi baba, kajuli rwake ngima. Niwara nono Yesu kajuli rwake ngima. Chieng' tich ang'wen moro Yesu kawo mkati, ong'injo matino kupogo ne jogo, owacho kamae ni mae te ringra chamuru noparagodo. Niwara nono Yesu kajuli rwake ngima. Chieng' tich ang'wen moro Yesu kawo kikombe to ole divai kupogo ne joge, owacho kamae ni mae te remba madhuru noparagodo. Niwara nono Yesu kajuli rwake ngima. Juliero viro baba, Juliero viro, Juliero viro malu, ka Juli rwake ngima. Niwara nono
Kiny wago chobondo, ni jobondo yuoro tho, ni mbono yuoro tho, ni jana yuoro tho, to kata yudho yuoro tho, to Julie chako tho. Oganda miel mali, oganda miel gi mor, oganda miel gi mor, jogi fuora, dwaro neno chiege, Julie to gi chiege, Jumapil wawuok, ni wachopo Kisumo, wachopo Kisumo, Spargira one kanyo, DJ Ogwendo pango to, Speak na yudo dongo dongo, Fume ma Kenya ne nitie, Nyege Senewa, Okach Bigi ne nitie, Owino ne nitie, Atieno ne nitie, Basela wanago, Akso wanago, Kayaye wanago, Thumwa yudo matara, Matara mogi ne nitie, Tulo kao thume, Police goyo koko, Organize wajo, Kungu gocho bangi, Kugocho sana, Jibro ringo tere, Mondu gocho mogi, Ana iye godo, Kechinindo inga, Sabagari obeya, Adonjo Kisumo, Atero tero, Monda luokra, Monda nindi, Akono Julie kama, Itim setting mode, Itwin gita mode, Samwa donje pa, Kikwade kijino, To Julie duogo, Kisumo yoa, Idwaro nenda Julie, Julie to gi chiege, Ujiyo idho yien, Spokra ono pong'e, Julie kao thome, Kenya yiengi ningo, Julo moko solo, Pap yiengi ningo, Amako wenge, Pingi yiengi ningo, Julie donge ngima, Akono wuo, Ng'ato monega nega ne, Iketho nyinge, Okimiye monego, Imina fuli, Kimiya fuli, Wanigi Julo siepna, Oluongwa Nairobi nyayo, Oluongwa Nairobi, Ipap kanyo, Wilo eso, Wasungo donjo, Kata jondego luongo, Idwaro nene Julie, Julie to gi chiege, Jongo miyo wano, Pesa wayudo maturi, Julie luongo oganda nete, Oketo piny, Madh gimidwaro, Ucham gimudwaro, Akono Julo osiepna, Jogi moting'o node, Ng'ato chul mare, Ng'ato chul mare, Mon pok otieko kata, Julie kono kama, Piemo jemona, Chiege dong' misumba, Chiege dong' misumba, Tilema lema, Piem nya jemona, Aweni Julie tuo, Kare Julie tho, Waduogo dala, Waduogo Homa Bay, Kiny gaset golo, Julie number one, Kiny radio golo, Julie number one, Friday kanyo, Julo nuna, Ne wadhi gojo, Oyugis kanyo, Julie tamore, Wiya bara, Okanyal goyo kata thum, Kona Julie, Yie wadhi adhiya, Jogi dhi dwaro neni, Abiro yudi kanyo, Mondo akony mama, Manigi sikul fee, Kionge, Okonyal yudo pesa, Julie tamore, Okona kama, Kik igalri, Kiny bi machon, Kaduogo Migori, E posta kanyo, Pindo humona, Okona, Julie emosetho, Sa ochiko otieno, Piny nochama ya, Piny nelija, Ayudo Julie dala, To dende lieta, Ji wacho kama, Ewo japuonj ne wacho, Julie wuondori, Ipimo tho, Sa 12, Oteri Julie ongo, Julie donje mochari, Yawane litna, Thomo nega Julie no, ne litna, Julie watugo godo, Kendo waherore, Julie nwadhao godo, Kendo wanyiero, Osiepa koro ere, Lila dong' misumba, Abiro wuotho giga, Abiro rita ere, Abiro suko na wiya, Ng'ama biro ng'iewo na wuoche.
duongi loko kiti bielo. Manega ko bedo korwa di chabera atomi ure lwa koro mai polo wi benga wadwa no promote benga koyo secha moko morom benga thum lele washanga ana bena doka to mina to mi or pesa pesuru dade neni orana mabiro manyoli libuare dade mani orana wangana yoda yokimati kurave Toma, toma, wo. Pesa nena kao kibuare taninga kikaero mugalil. Nilinya kimikole ndara kete machabero kalurua. Matomi chabero kalagare pero kaolele geage. Sukuneni kelana subaru virumo sutingo lady alini nyangi mikondo jagwe mosegi vijanu cheweninda iyawa machamero romuna matama kata uzalilamo Tominya chamero roa kamalili nyago keo magasha Juli Paco Euni kodo tieno kona na ya werta mngani longo Joka Juli dudo zaona na via golfum tumarango Ya maga seto luanga kipenja wendi toma lindiere Chunyi mano juigo adodo tama kata vima tomire Wiri korazi atomiri tomondi poda podi Nitako bendi nyomo merua za vivi weo moso lura chware Yari yoko demo lasi ya
luoro chware Wari kona dhiya to miti mosna jakabunde Pongo via kama mona katanendo Isamani lale ko era tema karenango Alili nyajongi na niwe nyonto Kenyuta era roko tu chanda gimaneno Ingano nyugule ni mago magarao Achaka era guenge uchanda gimaneno Ichungu chieki lieti mago vende zagi Kujama era Jomalima pila pila where you are doing I want Dalima where you are nowhere Domima Dalana where you are nowhere Jomamogi Lima where you are nowhere Usipenage where you are doing Wino Judy Konya where you are nowhere Nyara yako Konya where you are nowhere Maluro ne unyola roko sanu nyolo kuja unyolo bido do yo we mamune akati yo kabodo eluro usaidi wodi gija ko chungilele yo kara chuonyo unyola jamaera unyola tomisifa uoda malanda unyola watode kuoda mamanya Joma erage nyasaye mandi gwelu na uwe Joma lemagi usme oviro miyo wae Usiepe na maeragi ateru iru mama Urwoto medundalo kako miya lili Usiesu yu gwedhu kako gwedhane Joma gwana gita kuwe ayuanduwe Ajosu uri kaguri ya nyasaye viro gwedhu Odhiambo siepa nyasaye viro gwedhi Uri ramji nyasaye viro gwedhi Uri oindo nyasaye viro gwedhi Yewuto indo jathum joma konya sana Sibu uri josuba nyasaye viro konyo Abiro teri ka baba idhine komduo Abiro teri ka baba idhine komduo Ugondo ruotho gwedhi o gwedhi ni nyithini Awolode saye viro gwedhi Ateri iri baba ateri kama donge Abiro teri dala mesia Jerusalem dala Dala moger gizabu dala gijuli Dine baba kama nendo vete Dine ode kama nendo chiebe Ijakine ode Yesu kama Yesu ninde Sipedage alamo nusimeo musimo Sipedage alamo nusimeo Goodbye
Maana kama ni kuna mgeji wangu mara mara mente, thank you so much. Karibu sana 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 wale maberi kabisa. Wacha kwa kata kitengo kolam kendo wado kata shillings Mario from Austin Opete. Thank you so much, asante sana. Wacha kwa kata shillings Mia Beach from Winnie Ocheng. Shillings Mia Beach from Winnie Ocheng. Thank you so much, God bless. Asante sana kakoro. Tumdima ber kabisa wankagi ilongo ni David Charles wacho ni mit mara tari alili nyajo nyili nyagi mika musna jus nyakwartenga wuno gula awinjo waya mukilo no Charles Mustafa Adam CBS wacho ni Karagita Naivasha ni wange kabisa chwadore mara tari Aula soja Carol na diambo wacho ni Amokim sawa Moke wacho ni Mina Urunyajo Ginagi Moro Christopher Inandi wacho ni kundani ndani Kaita Moke no wakacha Chabera pono chode kacha Nyango chogo jaralo wacho ni Eno bedo na dekendo Koka manato one kind keep on requesting. Let us know we need one more chwad mane Chwade vanambele kabisa Tumnyaka macha tonga Mana kama mgeji wangu mara mete Filmos welcome karibu sana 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 na members mabende kuro pod ni kendi wadhi mbele mara tari nejo mabende pod kiani to one kaginga one kind gi very own Madam Princess Julie the one and only maronya koma mul weola lelo ilongo ni Otinawa wapi makofi chuko kumno moro chaka na getende karoka cha very own Madam wapi makofi kwa wapi makofi yes kwenye uru wako kandi ya nyadendi achel kelongo ni Liza Jose wapi makofi kwa Liza Jose Nasia ni onge na paraka kina dia kakano do diu tiza mabe tieda lit kadikora dujora sasa dikora awinyo akelo appetite karibu sana Filmos welcome ndani ya nyumba Liz Jose Ziza Liz Jose Nasia lego amako tuma nyage mega lilio amako tuma nyage mega lilia sauti nangi tebe na tungepe sauti mara kaka
dole alo dira kwana luongo simeo aji kara gi jogi na biro chopo ka udhi to landa iya biro donjo oliecho kelo gari mar nisa Pasindo ngayo malo to jogandani Ijoka julo tingo gitagi mungu Ijoka julo tingo gitagi mungu Yewo yindi dotero to liechi remo Koko mede ywa kitumbe thomos Apolo kawa kodu masidi Direba mojori emba lili di Uganda Jogo bero basato ni dotera Apolo ko ere ki kuchie onyano Ni kuchie olili to duket mi Angatu chio nyake wato diket mi Ajumbo kakamenga pija waloya Samadanya kakamenga wapimwe Jo waloya nena jogori anatol Idwaro mbosolili manini ambaya Idwaro mbosolili joma malo malo Waloya kona mudagotho Achikora gi jogi na biro duogo Achikora gi kakamenga na biro duogo Akaro wuok ande wadonjo Bungoma Sama chopo Bungoma pingi jo Bukusu Ijo Bungoma nena jogori anatol Idwaro mosolili manini ambaya Jo Bungoma kona mudagotho Achikora gi jogi na biro duogo Achikora gi jo Bukusu na biro duogo Achikora gi jo Mumias biro duogo Akaro wuok ande wadonjo Malaba Sama donje boda ma Malaba Ijo Malaba rumo na tomlisana Malaba rumo na kono boda boda Ojuango rumo na juango mina mayo Ojuango rumo na gi polisa par Na yo tolombele tomoro nyuma Ipiki piko ringe pasa koni ki koni Waluoro mbaka chala gi rai Bongo sojo goyo simbe kudembe nyano Kangatu talo lili to nikel vita Kangatu mulo gige to nikel tabu Akucho kampala pinja waganda To kampala miela kata gi kadhola Aluro miela ni achol miel Yo maloso pesa chala gi murabu Yo mawigi tiyo chala gi murabu Umondoro ako wondi wujoge Adala fuwa gi dola pesa tamatiko Wagando miela to malisana Acholo miela aluro miel Yo mawigi tiyo chala gi jolua Apoloro akapolo wuodo nyali Nanda pulo gi dola duro tangatino Sanifu lilo vuka koropo Idebu woda sebo Sewe bayo sewe wodo yoma Mbondi bayo mbondi wujoge Apolo bayo apolo wuodo singabe Anko bayo ewe etho Waeri anko Kuno pio kadongo Pesa nende pi, pesa doke pi Sani kiti lupo Kima kumada pesa, wuna lai Siyemsiki kuwe ngayo Nuwandai Dirwaka dalani Imi alu prabicho shamo kijo tumbe wete na Kimba vito Aluach pamba Emily Nyaimbo Atis pesa Odo wantie
Toto yangu bianeka we most members. Mosa ne members pack ne Julie nyise Princess Julie members nito. Toto yangu wuotho gi members machalo nade. Mose jok matek tek mondo members ong'eni kare magi e jok. Ma Walter Odek Wudi Nyakambari Chok Julie warwa kute e chunyo na gi TV wan kodu beduru kodwa nyaka Walter ni togi Walter and Ank children mano man bondo ra andara rieda makonyo nyithind kiye ko kachil kod mon liete koro kabe wan ka mondo wa support Princess Julie koro wakwayo utute kamuntie kamuwinjo wa kamunenowa mondo konya Lili alili Panadol alili okuya ero kamano. Asante sana, thank you so much. Window jok motiyo go gikonyo nyithind kiye gi mond liete. Julie achiel ko mond liete. Koro biro yone to Julie timo gang'o. Wambe wagwero kamano donga ahinya kuom thuolo ni mikao michupuka. Ero kamano kuom chopo chunya na gi TV kande luo Julie kandie. Koro watimo group wan kande kawuono kode keto bende kiny wan gi members longo ni the Heart Music members abende koro kiny wachodo kacha. Koro kawuono to ne Julie wacho ni wachwada choda kacha matin tu aba mor kane ni kandi kendo if you're pushing or push together mondo manne to chalo nade donge. Koro asante sana telo. Thank you so much for coming. Thank you so much. Lungu ni the big man Bazuze. Thank you so much. Asante sana. Kwa kamano nikoro ngijwang. Pudo dhimbele kacha gimote motimo kacha nito request bende kaponi ntiri request kacha tu nyiswa nyisa to adhi mbele ama kaonge to adhi go achiel kacha ka to wakao break so ang'odugo sama mbele kanyo no. Cindy Liamami, a challenge is Surwaru. The Vero Gola water
otiwe